Ke jopiny chulo osuru to gichulo sirikal. Dongruok mang'eny bedo ga ni ikete tim gi sirikal mar piny. Omiyo anyalo wacho ni kata mana ute ma nation wacho ni nochak chon to pok otieki. Nyalo bedo ni pok otieki gi nikech jok mane nie e telo ndalo no maybe samoro ne nitie ywaruok kata ne nitiere jomoko mane dwa be ni okwale pesa moko. Omiyo ne ok omi weche mag gero utego first priority. To an gadieri ni kaponi jatend piny dwaro ni mondo ute oger kako wachono, to gibro gerore kendo jowa bro yudo thuolo mar dak ngima minyalo wach ni ngima maber. Nikech adier mar Nyasaye en ni kidhi informal settlement, kidhi kuonde dak mongore machalo Kibera, Madhare, iyudo ka jowo dak moro miwe ni le modak kuondego. Omiyo an kaka ng'ama osebedo bende siasa ne matin, to kendo gi kaka ng'ama oseneno ngima kuonde ma ji odake ma ongororego, anyalo wacho ni en gima anyalo bedo mamor ahinya ka jatend piny nyalo kete tim kendo utego kaka wacho ni juma manyien tich ariyo obro dhi launch gero ute Kibera. Nyalo bedo morna ni jo Kibera obedo gi ute maginyalo afford chulo siling 5,000 dwe ka dwe, manyaka chieng' moro ng'ato bed gi ode, to en ot makata kidonje tineno ni dhano emodak ka. To kendo gima namor